Lejanano maromaneno kamoro moro muntie warwako wechenu kama en Loz TV show. Loz TV show en chenro mitayono gi DJ Marumwero DJ Loz the Street King. Ka en chenro makelo jowende mag gospel mag Nyanza kendo kwa promote kendo hakikisha ni gichopo kamoro kama jomoko ntie. Kaka wuono to wan launching mar nyarwa kata nyamino bilongo ne Nyasaye. To wan ka gi jowende mopogore ka mokwongo chopo irwa nyaka londo mar Loz TV show ka en musani mara mabende wende o trend kendo wende guzia maisha marji mang'eny sana ka nyinge to hawalungi no kech no sibire Loz TV show kiluonge ni Musa Faulu en jawer manyien kendo tesa industry sana mokwongo mokwongo koka wadhi mbele gi chendo marwa. Musa, karibu. Amen. Amoso joganda joluote mauneno wakumwan gintiere no pakie suru. Amen. An jal moar iluonga ni Musa Faulu. An wuod Siaya kamoro no mor malanga. Ajal moero Yesu koka jawaro. To kawuono wabiro launching mar Nyasaye, leader Nyasaye piny Dandora. Wabiro support musani marwa. Kuom launching mare motimo kawuono ni. Musa Faulu ji mang'eny nyalo penjore ni to mondo mi chope launching kama seche moko maybe ni setting mari to hembu biro koso imbe mari podi poketimo. Mara pod katimo koro kala plan matimo tok timo video mar wel maita golono ka setimo video no aye tabro timo mara machiegni bende ko igani pod korumo nikech plan timo video dwe modonjo ni ber ko video maro Aseneno na se release. Okay, Musa Faulu, okay, waneno ka ichopo launching mar nyaminwa Nyasaye. To wanyalo mana penji maswali matini to mondo mi bi launching kaka ma nyaka chuli koso ubiro bora mondo chungi nyaminu yore njili. Yore njili ka okonego okochula ne wabiro mondo wachung kod achiel kachiel nikech wang'e to kochako wer nyaka wa support otingre malo. Aye to jomane piny bedo chako support jomane piny mondo bed malo. Makae abiro no kochula biro mondo support jawer wadwa. Okay, sami biro kama waneno ka wasani mang'eny sana mubiro launching ni kinye Christine Otieno gini weekly foroko gini. Nyiso nango, nyiso ni Nyasaye mosebedo ka wuotho kodgi achiel kuom launching magi koso tich Nyasaye kata okidhe mar ng'ato to gibira. Tich Nyasaye matiyo sane wasani ma gospel tieko kwa unga na lwedo komu sani maro man piny timo launching wadwani wachop launching waduto nikeche wadwaro no uchop kamoro mamalo mang'ama ne piny abro chako bende wachako ting'o chopo malo koro gini watimo ne ng'ata ma bodo no donji industry mar wer ka wachopi mare no kowuotho kodwa achiel kachiel wadwaro ng'ama wuotho kodwa achiel kachiel mwa biro launching mamare koro biro mare neno ko dhano biro mang'eny nuro no wuodhe ber kuonde ma dhano dhi launching odhiye kuonde ma chokruok dhiego odhiye emomiyo wabiro ka gichuny mamor kamano. To mano nyiso ni kopo ni oko bire launching mar jomoko to jomoko ok nyal bire mare. Ok en kamano nyengi matimre gi mara achiel ni launching en support ochal koka chama sama dhin wadu biro ni sama kidhin wadu kaone in mari berni koro launching chal koka chama sama biro chama ng'ato biro biri mari koro idoko jomobiro gi magi joma nosenene ko dhi kuonde madhiyego marafiki moloso go jogi kuonde madhiye crusade kesha launching sogo oloso rafiki gi yawago pastors go gujower momiyo jogo biro ka. Okay, nitie jawer manoko kachama seche moko koyudore bedo achiel kodu to pok no yudore to seche moko gombo yudore to onyalo penjore maswali kaka mapenje ni madona penje ni to mondo mi iyudre launching kaka mae nitie chama moro mag jower muchako kata gine moro moiko ma jowende romi koso utimo nango. Chama mwango ma jower onge ikineno ko ng'ato keto launching mare Facebook oket na launching tarik makama odiochieng' makamae tema tek idwa namba musanino gochne ing'ise na ba jawer adwa join you launching ni no ero kanyalo biro nikech launching ng'ato kanya tamre on kikibi launching nikech en kemidware support mar pesa koro chune no in nyaka idware ing'ise nikech yes chimo chako timo launching wi nyalo wil gi jower nikech jower mag gospel to ng'eny iyudo ko jower mag gospel ng'eny ma ko nyal paro ni ng'ane cha bonega luong koro in mijulishae king'ama Nyasaye ni chunye maler ae tibiro onge chama mora to kitimo kamano
ogino Nyasaye nitie iye. Samo itimo kamano obiro nyiso ni arwaki group mara ibiro na coach mag launching de kanyo obiro kwai picha mare obiro picha mari obiro keto kanyo to gino Nyasaye bet iye gi chuny maler. Mano ko gino en. Okay, to seche moko anyalo penje mana maswali matin to mondo mi dhi bi launching kech kawuono wan launching momiyo moso penjo apenjo kotenore gi launching. Nitie pesa moketi ni maximum nyaka bed ni pesa ma kama mikelo na to. Kupo ni seche moko kech yuto madhano pogore waneno ka nitie wasani moko magolo 10,000 nitie moko magolo 15 kako nyiti bi magolo 15,000 mano nyiso ni no odhi maybe pengine shere moro mar nyi kata mar Kristino tieno golo 10 kata mar nyi golo 15 koso en gima Nyasaye omiyi ma ng'ato nyalo biro godo. Oyo launching gima Nyasaye omiyi biro go to jomino ko golo 10,000 15,000 go nitie rafiki mabedo yie maduong' koko nyiti bim en producer marwa man mana tingo Nyasaye lemba tero kanyo koka producer maro maduong' samo biro launching mar musani mare ma record kuome kanyo musani promote studio mare obeni nyako promote launching ma musani no mondo gino bed malo ng'ato kaka Kristino tieno en ng'ama chunye ler gi jower mora mora bedo ni piny to chunye ler manyako bikume entiere nyiso no ohero support musani man piny onge chuny marach ta ng'ato kata chiel koro chuno ni kimi betie no musani ma ja gospel no kiwuoth ma wasani nitiere bro bedo matek mondo ng'e ne ng'ane to ng'ane konyo wasani nade nyaka ywari machiegni kubayo gintie mondo wagi ong'ei makata kido shida moro to wasani giungana gi lwedo wasani mang'eny mawer makendo wendi gi oyitwo ko kuondegi lakini ok gibi launching ko kamage nyiso ni fans ohere lakini jo gospel wetene to kohere nikech gimo miyo ne ya okuoth kod wasani mag gospel go launching ibiro makati na gisling 200 bora ni ngado gate oluong nyingi tero mi ingo samoteri mi tero mi ingo no nyiso ni jaman kanyo go tijo ma kanyo go ngene mae en Musa Paulo owero makama koro kelo gino chiemo ki ibedi dwaro tido ko gino dhi maber mano gima nyalo wacho wasani mobedo piny wayware machiegni washikane uru lwetwa kamora achiel to wuothuru pamora achiel. Okay, Musa Paulo mokwongo wagoni Moscow mwita achiel kuom jogo mitiyo godo kata jower magi nwaneno kan ni wito ng'ata achiel manyako dadwa mane tiyo tich Nyasaye to bati marach Nyasaye nokawe wakwani mondo onind Nyasaye oket chunye kamokwe wagoni mos sana to mana kotenore mano seche moko nitie jogo manoko kacha manyalo gombo mondo mi support keta kotenore gi lel mane yudo inyalo mana wacho ngito yudri nade kapok wadhi mbele matin. Ya mawinja akwayo lel en lalo ng'at machiel kumwa mwan go nyen ja ng'am kala chako ba wer na chako kod nyakono kendo wer mar video nagolo kode wer mawacho no wala mesia en kanyo koro jatich Nyasaye wadwa no nyaweto to gisane program ango sane bende gima duong' oloyo maduong' mi abiro kar kama duong' aland ni wasani wetena ma ango ane gilel mar musani wadwa musani jatija manyaweto aya WhatsApp group king kechangeni dhike within 2 weeks ibiro gole soba kitere piny Ugenya nyiso ng'ata mawinja namba na nitiere adwa no kaya WhatsApp group supporter gimini go obed 50 obed 20 obed 10 obed 100 supporter mondo adhi iko jatich na manyetiyo na gichuny maler kendo nye konya practice kendo nye konya video alalo ng'ama duong' kabisa ibandana inyalo mana miyo gi namba ni bende nikech jok moko ma nyalo bedo nene ni oko kacha to gi nyalo gombo mondo mi gi lwetgi chopi achiel kod mondo ubede kanyaklelel. Namba na anyalo somo ni namba na ma Safaricom 0716 83 50 60 mana namba madhi yago WhatsApp group machoko go liel namba no eminyalo oro go pesa awacho niya konywa liel kinyo gore kuomi na bena chopie shida mono gore kumi na chopie liel go odi sama liel bire ng'ato konya e mano to tich Nyasaye wetena konya uru mano monda kal maber kanyo. Okay, Musa Paulo kang'adi wana matin to samane wana interview kacha mar Lost TV show ne wacho ni nitie wasani moko mane wacho ni go yugi moko bende nitie kanu kelo chuki moro matin to nyaka ni lock style mar gospel miketo worship oneno ka worship ni badene trend sana no heshima usichako bedo
kichana gara karwa kupogore shima busia kobido kuso chalona DJ Los ngene gospel chalo ajawa ma ng'ato kwanyo ka to lini buru ma kamae ng'ato kwanyo ka to lini buru kama to buru ni ng'eno Nyasaye maketi lini buru nyalo chamono gospel en gima iwero Nyasaye to joma ng'enyo ng'ene gospel en gima dhano piemogo gospel opiemogo koro yudo ka gospel ndalo mona wero wer mona wacho ne kata tek tadwari wenda no ne message Nyasaye mona oro na ne kata tek tadwari dhano no wacho na mano musowero yugi magoyo ni malo to nalamo Nyasaye anyiso Nyasaye ni Nyasaye adwaro wero ma ng'ata obedo maskini obedo tajiri obedo ng'ama ni katikati ere ko nyalo winjo wenda ema mina loso wer mawacho ni aseneno Teko Nyasaye aseneno badi Nyasaye to wachna wacho ne ya aduoga nino ko wachno nokelo shima moro ng'eny jower man malo ok ocha jower man piny moko nyal ketho nying jower madongo go mana diere maduok industry mo antiere ni jawer man malo oluoro jawer man piny makikwa wonde uru jower man malo ochajo piny jawer man piny emocha wadigi nikech oneno ni ya ni ng'ani wero gimoro mkod mara koro neno ni ng'ani an mone kakal ng'ana bed malo ni to Nyasaye pong Nyasaye rego mos korego ni tiyudo kinde madi irisiago moke mos to kidwa ni rega raka to oyo kinyadhi kamano na chaka ko wenda no kawacho ne ya wenda na ko kawacho ni gima chandino siemne Yesu gima chandino siemna mina machandino siemne Yesu gima chandino siemne Yesu na golo message no kawacho ne ya ne kasera sana Teko Nyasaye ayudo ko lamba no chopo kuna dwaro to jower moko no chako dugo penyo ne ya no donjo Illuminati jaluminati ko chala koda kama an jati Nyasaye mapod ok oyudo gimoro amora kuome an ng'ama ayudo matin ta survive go koro Illuminati pod ok adonje malwet Nyasaye koro nachaka wacho ne ya gima chandi katibe jawer man piny ni we siemo no siepi in siem ni Nyasaye nitie Nyasaye biro goli piny to kete malo ema mi aro DJ Los no mako bada kuma nantiere no en kono winjo ko dhano wacho nan yugi no kawo wenda no kuma nantiere no oketo na kuma naketo DJ Los agoni ero kamano amena okay ne inti jogo mo mi support ko tenore gi through DJ Los magimbo ko nyalo wege ok no keche without the gain DJ Los ok en DJ Los kata Los TV show ken Los TV show diar wacho na giango no kech hakikisha ni chopo 1000 subscriber kendo hakikisha ni wendi chopo kamoro midwaro kendo jomo no supporta iwacha sana Teko Nyasaye osiepewa aero kendo nyomiyo jo YouTube ng'eya nyomiyo ng'ama ne dalo ng'eya ng'ama ne piny ka bendo ng'eya kendo gola chaya moro manya jo manyacho na wero yugi kasa ne wacho no mosa to jawer mawero wer maber kora wacho ne ya kanyi supporta arwaki kendo med support ngat machielo her mosa kawinda na share joma nye oro na pesa monda golo go video okara okapro ka golo video aji panga golo video wakati bado na golo video wawito jawenda achiel but video biro very soon giko dwe na kudo ko video pro ko chopo ka video na share iyude TikTok aonge nyiego mara ka wende kete TikTok gima duong moloyo kikete YouTube ko kentiere no lakini TikTok idwa kete mix idwa kete kamora kete okabigo ni simu ni kawenda interfere go gima kikitem keto en mana YouTube kawenda kakamari abenda kaiko kaini ngata yero kamano okay dayan mana wacho ni wachako romo chieng machielo kendo wagoni yero kamano kuom chopo e chenro marwa kendo bro chako luongi chieng machielo odon wadhi kamano nikech Los TV show en chenro madu shughulika gi jowende man piny kendo hakikisha ni gichopo kamora mora mondo mi owinji kaka jomoko bendo winji usipna Musa Faulo okegona mana lyrics mar gima chandi no siemne Yesu anawe mana gi mic kitieko gi jowinj joneno maneni tana bi abeya kamano wena wero wacho ne gima chandi no siemne Yesu gima chandi no siemna mina gima chandi no
siemne Yesu gima chandino, siemne konera gima chandino, kikipimne ng'ato gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne konera gima chandino, kikipimne ng'ato gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne konera gima chandino, kikipimne ng'ato gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne Yesu gima chandino, siemne Yesu. Amen. Ikoni kata kawe tich chandi to siemne Yesu, kata kopone lor thagi siemne Yesu, kawe chetindo chandi siemne Yesu. Amen. Kendi chandi siemne Yesu, weche chulot chandi siemne Yesu. Koro kwatwa kwa chichi kawacho ne ya ni Aseneno teko Nyasaye. Koro na wenda riogi tinek miketi Mokwongo gima chandino siemne Yesu. Koseloyo Aseneno teko Nyasaye. Mano kaka wanti. Amen. Nyasaye mondo teli wadwa erokamano baba. Amen. Sawa. Okay, achiel kachiel mano ne Loz, mano ne jatich Nyasaye Musa Faulu mong'ere kaka giwer miwero ni Aseneno teko Nyasaye, kata wende manyien mano golo manyien bawacho ni gima chandino siemne Yesu, gimoro amora machandi siemne Yesu nyaminwa kata wadwa. Achiel kachiel kwa wacho ni erokamano kuom jogo mamiyowa support, kendo warwako e chenro. Follow e YouTube DJ Loz the Street King, TikTok DJ Loz the Street King, Facebook DJ Loz the Street King. Uritu nyaka chop chieng' machielo. Amen.